makambi KOP County ma Trans Nzoia luongo ni Nzowasco omako ji aboro ma chich ne osebedo ka tudo pi ataro mar chik e kaunti ma Trans Nzoia. Pisago yango ni ji mosebedo kata ohala mar luoko nyamburko ema thoro timo timno ma osemiyo kambi mar Nzowasco yudo lal mar milion 42 higa ka higa. Gisema moko kuom jotelo mag siasa kuom tudo nundu mag pi ataro mar chik kendo chiwo thuolo ne moko kuom jopiny tiyo kod pi to ok gichul. Kambino ogolo siem na joma tudo pi fridge ya ataro mar chik ni biro chwade gi fwai mar 100,000 kuom ketho ka ketho. Na vitu ambavyo vinazuia kupeana huduma mzuri ni mambo ya wizi wa maji. Leo hii tuko hapa katika car wash ambayo walidaiwa pesa kwa sababu ya kutolipa, mita ikafungwa, maji ikakuwa disconnected, lakini mtakapoona amejirudishia maji na anataka kuwa hostile kwa staff wetu. Tunataka once somebody akipatikana na makosa kama haya, kwa mfano kama hii ni commercial, this is 100,000, we'll do also back billing. Tutaangalia bili yake vile ilikuwa anakunywa maji kiwango gani per month, tutafanya average ya hiyo na tunamwekea hiyo penalty. Wale domestic we charge almost 30,000, we also back bill kutoka nyuma. Yes.